osuru machulo. FCPA iparo ni sirikal kaluwore kod kaka paro mar chik mar omenda ma idwani oti godo e biro riembo piny biro bet ginyiso luoro kaluwore kod gima notimore higa mokalo gi ng'ur manobeti kind oganda jo Kenya koso ne en mae gima nowinjo bed ni itimo en luoro koso mae gima nowinjo bed ni itimo nikech king'iyo iwacho ni kuom thuolo mokwongo ma kama Kenya lose sigana mar bedo ni ok omedo osuru e paro mar chik mar omenda mabiro riembo piny kuom higa achiel. Dipo ni en luoro koso mae kaka winjo bed ni bedo ni osebed kimede higa ka higa chakre chien kocha en ni sirikal ne malo oganda jo Kenya yo moro. Ok apar ni malo king'e ni chutho ochalo kaka idak e odi. Yes. Inyalo yudo ka kamoro yuto mari ok omedore. To dipar ni to adhi aol koso ere kama dayude konyruok. So seche moko ka ineno ka budget pek tikoni e odwa ka higa ni wang'ad ma oko. Aparo ni gigo manotimore higa mokalo bende nokelo luoro matin nikech inyalo diyo jopiny magichope korot. Nogo ngero moro ni paka kidhiro mochope korot nyako chikre wang'i. So seche moko pek mane jopiny Kenya yudo chien kacha ne ok en pek mayot ahinya nikech ne wan gi pend chik mane kelo gimoro affordable housing cha ne wan bende gi mar SHA ma bende waloso go weche mag thieth kaeto mar keno mar ndalo mag kakoro wabedo jomadongo magaeri ni bende no dhi malo. So pesa ma ng'ama chamo msara ne koro yudo nodok piny ahinya. Kane otim supplementary budget dwe mar 12 higa mokalo ne gitemo keto kony matin e jopiny ka giwacho ni atamalo 35 mar pesa mar SHA kata gi affordable housing ja koro yieni tene en deductible chien kacha ne onge mano no konyo jopiny matin but koro gichagi chwale kendo magi keto ni nitiere kuonde ma wanyalo yude kony mopogore gi mano ka in ng'ama yudo gratuity ne pension mari koro onge tax michulo kanyo mano dhi miyo jogo ma wuok chien kacha ok donje bracket moro ma oko ni mage jomimiyo kony gi sirikal mondo mi giyud kaka gidak. Iretire ka in gi gimoro motegno e lweti. So aparo ni en choko chir motegno nikech mondo mi yud ni budget dwaro mar piny odhi malo to ushuru ok medo pesa dhi wuok kanye. Mane penjo maduong' actually FCPA mana dwa penji bang' ma ni now